ngao bed kodwa nyaka giko machiegni. Kwacha no gai mar Azimio Raila Odinga oseyo piny owacho kuom ne wuondo jopiny ni winjruok e kind piny owacho ma Kenya kod ma pinje magolo mauta ni duoko piny nengo mar mauta e pacho ka. E twak mare kotenne kod jodito mamoko mago mag Azimio, Raila koni onge winjruok makamano kendo ni sirikand Kenya Kwanza ne wuondo jo Kenya gino mosemiyo nengo mauta pod ni malo kata bed ni nengo mag piny ma oko osechako dok piny. Wawinjo na kaka wechego dhi nyime gi sani. Wenyewe tutatoa taarifa yetu. Kwa wakati hii sitaki kutoa hata vitisho vingine. Itaonekana ya kwamba sisi tunatoa vitisho manake hatutaki watu wawe na mafikiano. So bado tunawapatia fursa kuongea. Pili, huyo mama mafuta huyo mama so mamona na unajua biashara ya mafuta, unajua gharama yake, pesa ambayo inatakikana ufanye biashara ya mafuta bilioni 17. Angalia sura yake kama yeye au anawakilisha watu wengine. Sasa wale ambao wanawakilisha ndio tunataka kujua. Maana yake mingi ni kama sarakasi. Asanteni sana. Tutatumieni nakala ya dozi ya hii iko uchambuzi kamili. Asanteni sana. Nyakwara mgajiwanga mano gai mar Azimio Raila Odinga mabene naloso kanyo gi jofwambo kotenre kod singo